that preaches against the tenets of the Constitution, any religious institution that teaches against seeking medical attention or going to school, those responsible should be prosecuted. Governor mar County ma Siaya James Orengo onyiso jo Kenya mondo bed motang' kod dinde moko masieko kendo gibed mariek kik giyie gi puonj manyalo kelo negi hinyruok. Ji onego rangi dindegi. Nentie dinde moko ma ok lawa Nyasaye. Dini manyalo miyo ji uchiel ji biro tho kaka yawagi otho. Ok en dini maluwo wach Kristo kata wach Prophet Muhammad. Ma en dini maluwo jachien. Kodwaro duoko ewi gimomiyo piny owacho ne pok oyango kendo kawo ondamo ne Makenzi kaluwore kod timbene. Jaod bura mar kaunti ma Kilifi Amina Mnyazi oseyo obila kod doho ka owacho ni kata bang' mane en jaod bura ma Malindi Aisha Jumwa ne chich kod puonj Makenzi onge ondamo malong'o mane piny owacho kawo. Spika mar od bura mar Senate Amason Kingi ma bende ne obedo gavana mar kaunti ma Kilifi okwero tim makoch mar lamo makoro kelo tho ni oganda jo Kilifi. Aliyekuwa amekalia hiki kiti changu ambaye ni waziri saizi Aisha Jumwa aliweza kuteta na huyu mwanamume kwa sababu huyu mwanamume ama huyu Makenzi alikuwa anaambia watu wachukue certificates zao waende wakazichome. Ilileta utata na that was the red flag ambapo serikali ilikuwa inafaa ifuatilizie kuanzia pale. Walimuachilia na kila anaposhikwa akienda kotini anaachiliwa na bondi ya shilingi 10,000 peke yake. Sasa 10,000 yetu leo hii sisi kama Wakenya tunalia kwa sababu tumeweza kupoteza maisha zaidi ya watu 50. Kosa obila kuom nyiso nyao, jatend kweth manoke od bura mamalo Pio Wandai to koro dwaro mondo gai mar obila Jafet Koome ogwetao. That so-called visit by Mr. Koome to Shakahola, following our statement, really, is too late. In any event, if we were in a more civilized society, he should have resigned by now. He shouldn't have been going to Shakahola. He should have tendered his resignation and gone home. E kinde ni madho oganda medo moko kaluwore kod kwan mamedore mag ringre joma otho mayude bungu ma Shakahola, jopiny dwaro mondo piny owacho ket maino e reso joma diponi pod ngima mondo kony e yanga dieri e wi din makochno. George Bati, Ramogi TV. Kama chal nyakoram ga juang bad migao mochung ne taw wuodhe mag nyamburko NTSA koro salando kenge ma ibiro kaune weg nyamburko matingo ji mondo duok chien masiche mag apaya ma osebet kama dire thurka. Mana kaka yudo nokoth leronwa midhiero mar masira mag apaya medore piny maru ka tinende ji 5 ne owito ngimagi masira manotimore e gweng' ma Kanyonyo e apaya mawuok Thika kadhi Garissa. Jakom mar NTSA Aden Nur Ali koro wacho ni chike duto ma oket mondo ta kaka weg nyamburko matingo jowuoth tiyo ibiro lu ma ok owe kata achiel. Board mar NTSA bende koro chungo riwruoge saga 2 man kod matatu manyocha oyudo masira e ndara mar Eldoret kod Mwatate ka apisas mag NTSA ma oyud katiye tok chik bende ibiro kawnegi okang'. We have given our Director General 30 days leave of absence so that we can be able to investigate some of the information that we need to get it, and until the board will decide otherwise. So, meanwhile, Mr. Cosmas Ingeso is the acting DG, and then in the next board meeting, we shall deliberate and see the way forward. Achiel kuom chikego en ni onge kambi mora mora mag nyamburko mag jowuoth mebiro yiene tiyo kod mitokni matin ne 30. The minimum number of vehicles that PSV operators should have on its PSV operators who have less than 30 vehicles are hereby given 30 days notice to meet the requirement, failure of which it will result into revocation of the operator's license. Moko kuom chike ma NTSA chano rido gin kaka mago mag timo nonro ne matatu mapacho kata inspection madwarore mondo gitim higa ka higa, kaachiel kod neno ni gin kod rang'ik ng'wech kata speed governors mawinjore. Bang' bedo oko mar ndara kuom thuolo malach, apisas mag NTSA bende koro chal maduoge ndara kama gibiro tiyo kod obila. Magi timore kinde ma masiche mag apaya osebet ka medore ka jomoko 5 ne owito ngimagi e masira mar apaya mane otimore ndara mawuok Thika kochomo Garissa.
Bas moro manoting'o jowuoth 63 ne otumo matatu moting'o ji 14 manochung' e geng apaya ka ochomo boma ma Thika. E dweche 3 mokwongo mag higani, kwan mag jogo malalo ngimagi e masiche mag apaya osemedore kod 5% nyaka ji 1,009 ka opim kod kinde machalo kamano higa mokalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kwang'yo mago motende kod tend koro gwenge Nyakoramga jwang' riwruog governors ma pacho ka omiyo piny owacho ndalo 14 mar chwalo omenda e counties makawo kamano to gibiro chungo chenro mag tend koro gwenge. Governors go ramo ni piny owacho mar Kenya Kwanza ni kod paro mar nego tend kor gwenge, wach ma giwacho ni ataro mar chike mathurka. E romo mane gibedogo e kaunti ma Nairobi, romo mar sumo paro. Governors ma pacho ka koro bugo keto piny gi tich maggi kaluwore gi onge mar omenda e counties ma pacho ka. We are therefore call upon the CS National Treasury to immediately release the 94.35 billion owed to county governments without any further delay. By dint of this, the Council of Governors hereby issues a 14 days notice to shut down counties if February, March, April arrears are not released within the next 2 weeks. Ko genyal chulo pesa monego dhi counties dwe mara achiel, dwe mara ariyo, mara adek gi dwe mara ang'wen. To governors duto owacho ni wabro loro counties. Governors go seo piny owacho mamalo kuom remlo chike matao piny Kenya nyato mago matao pok mago menda e counties ma pacho ka. Nitie migao me wapogre pesa gi sirikal ma Nairobi gi counties. Pogo migao mag pesa monego dhi counties, sirikal ma Nairobi okao pesa mokalo 75% odongo to counties given nigi pesa matini 15%. And it's our constitutional right to get that equitable share to run counties. We are not asking for money that belongs to national government in the allocation. We're asking for our share of the taxpayers' money enshrined for counties in the Constitution of Kenya. Bende giseo piny owacho kuom tiyo marach gi od bura mar Senate kendo sundo senators ahinya to mago mag Kenya Kwanza mondo omi oping paro mar chik mano mamedo menda ne tend kor gwenge. We note with concern that in the history of devolution, the Senate has never voted against the spirit of devolution in as far as the increase of resources is concerned. We call upon the Senate to uphold their primary mandate that the county governments are well resourced in order to perform their functions optimally. Why should national government mobilize Senate to vote against a bill which Senate itself is the one that proposed that we agreed to the 407, which is the CRA allocation? Ge parowa wananono sirikal ma nitie sani temo nego counties gima kama poko tembre chakre counties o chakre. Iwacho ni seche maruedhi arioi to lum ema hinyore. Paro koro nyuolore ewi gino madhi timore ne oganda jo Kenya e counties ma thurka ponono ne omenda go okochope counties bang ndala 14. To koro rito counties nere ne mae ema kochopo to giwacho ni giro ka agulu ni nono. Agulu ma sirkal ok nyal bedo nono nikech ikawo kodi kata osuru odiechieng' kodiechieng'. Asura ne nyime kendo wadhi koro wang'ie motenre kod weche maga dwaro mar piny owacho mar nduso osaj jotich piny owacho kama riwruoge makedo ne ratiro mar jotije sirikal okwedo chenro mar piny owacho magin godo mar nduso osara mar jotichgi atamalo 3 ka itero e agulu mar siro gedo mar udi manengogi ogonyore. Jotelo mag riwruoge koriwo WASU, KMPDU, NAT, KUPPET kod KUDEHA e kind mamoko wacho ni pok okaw pachgi e chenro moro amora mar nduso osaj jotich. Gibuogo mar dhi e doho dhi chungo chenrono kik chak ket e tim. We condemn in the strongest terms possible the heartless, insensitive, and the cavalier manner in which the government is proposing to impose a housing levy without any commensurate increment in workers' emoluments. 2, we actually demand immediate government reversal of that levy. And 3, as stakeholders
in the labor movement, we will soon make a decision on the way forward on this continuous government's insensitivity to the plight of workers, especially in public service. Imagine a worker who is earning only 15,200, removing VAT of 16% whenever he is purchasing everything, 53% of electricity bill, NHIF another 2% or 3%, NSSF another 2, 3, 4%. How will that Kenyan be able to survive? When it comes to taxation, now we have civil servants. We are saying no. Can you go to the civil servants that you give comprehensive medical cover, civil servants that you give mortgage, civil servants that you give a housing scheme, and leave us alone? Mago mag siasa kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance olando doki ng'anyo margi kendo mar sundo piny owacho mondo mi olure kod singo mane gimiyo gana jo Kenya kinde campaigns mangi. Azimio konigi biro chako bago ng'anyo margi chieng' tich ariyo tarik 2 dwe mar abich gani e chuny boma ma Nairobi. Riwruok mar Kenya Kwanza tonyo ni ng'anyo ok nyal konyo reso chumi mathurka. Walter Nyambaga miyo aler mar wachne. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance olando dok e ng'anyo mar dwe manyien e kaka yor sundo sirikal mondo ochopie singo mage ne jopiny magi chope kata doko ni chenro mag twak e kind Kenya Kwanza kod Azimio to ni opara. Kokale barua mochuoye kogno kod jakom Azimio Wycliffe Oparanya olero ni ng'anyo margi chakore tarik 2 dwe manyien e kagi koni riwruok mar Kenya Kwanza e poko chopo kare dwaro margi e weche mag twak. Azimio koni nywando ja od bura Mail Dasedan Kainan e kweth mar twak mar Kenya Kwanza en rocho ratiro mag duond buche mag siasa pachoka. Bende gi koni piny owacho poko fuongo pek mag uchumi e kaka mise mag loso. Nobody has endorsed him to join that bipartisan. Maybe he delivered himself there. Mati Moreka kweth Kenya Kwanza bende onyonore ni ja od bura ma Pokot South David Kosing kod duond bura mar Kenya Union Party motelie kod ngire John Lonyanga Puo to onyonore ne gisewuok Azimio e kata kamano Kosing ni kod ratiro mar chwalo tije kaka ja od bura to ok ng'ado wach ewi duond bura mar Kenya Union Party. The one we had with Azimio ended at the right time. We were together after the elections. Normally 3 months after that, the parties can choose the way they want to go. So no other person, apart from myself and the other officials, is mandated to drag the name of Kenya Union Party to issues that we have declared as null and void. E Kenya Kwanza, onyero dwaro mar Azimio dok e ndara mar ng'anyo e ka okoni weche mag ng'anyo thiro dongruok to kata mana thuolo mar dongo chumi. We don't want chaos and we don't want destruction of properties in the name of picketing. We don't want that. So we're asking Kenyans to forget about this mandamano business. E kata kamano tend od bura mar Senate kod od bura mamalo nyocho chopie winjruok mar chwalo nyinge Aden Kainan to kod David Kosing ne jotelo mag riwruoge mag siasa man kod ywaruok ma en William Ruto kanyakla kod Raila Odinga. E sechego bende igeno ni twak mar aput moting'o ji 14 e kind Azimio la Umoja One Kenya Alliance to kod Kenya Kwanza biro chakore ayanga odiochieng' makiny. Endomo ma igeno ni kweth ka kweth biro pedhe list mag weche migeno ni bilosie matut mar manyo kwe kind Azimio kod Kenya Kwanza. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koro mogi ogoge mag siasa koro wadonje motene gi weche mag koth mosebedo ka chwe pachoka. Koth mapek madhi nyime gi chwe e gwenge mopogore opogore pachoka medo kelo midhiero ne jopiny e kaunti ma Homa Bay kod ma Kisumu ka johala bende yudo lal e wi midhiero mar pi oula. Masira mar koth mapek bende noweyo ka ji adek owito ngimagi e kaunti ma Homa Bay kaka ripota maroma e kaunti no Alia Beach leronwa. E chiro masoko mjenga mayudore e boma ma Homa Bay, johala odong' ka kwano lal maduong' bang' oula muomore ma odonjo e chirono kendo ketho mwandugi ma gisebedo ka giuso kaluwore gi koth mapek manochwe ei otieno. E okinyi ma kawuono, johala go ne obedo kod buok bang' yudo ka utegi ma gikane mwandugi ma giuso pi opong'o kendo timo chuodho lilo. An kana
biro kago kiny tayudo ka nyanja mana waro siling 50,000 pradeko dhi te bepe sandugi 3 wakwayo mama county konye josoko mjinga nyaka uting mtaro no malo ugo ula mondo mio we donje stoche. Mvua ikinyesha usiku ukikuja asubuhi unapata vitu zako zote zimenyakuliwa yote na maji. Mtaro yenye iko hapa nyuma yenye ilichimbwa ilitengenezwa vibaya. Serikali yetu tuhurumie soko mjinga, na hii soko hizi ni soko ya maana. Hata kama ni soko mjinga ni soko ya maana. Jowalago ywak ni midhiero mar oula osebedo ka enyogi kinde ka kinde makoth chwe ka gikwayo sirikand kaunti ma Homa Bay mondo yo manye yore mapiyo minyalo resgigo. Awamiyo sirikand kaunti ni kapo ni mano ok nyal time mondo geng'nwa pigni to wadhi tamre juok kaka josiro soko mjinga. Chando ka en oloko chano oger gi piny. Koro ka pia malo to tamba e chiro to ula mamalo bende kose wuok malo kucho to biro ne to tamba koro mamalo ne koro donje e chiro to donje udi ae to mar gine cha bende donje e udi koro ka beto oloko cha gere gi malo ae to chak man kaka ula mamalo cha bi suya gi malo kucho koro ok donje no e chiro. Kumachielo bende ji adek ne oyangi ni owito ngimagi e kaunti no kaluwore kod koth mapek manochwe e otieno. Dichuo kod min ode ne mil polo goyo ma onege odgi kaluwore gi koth mapek manochwe e gwenge ma Suba North. Ka jalupo achiel bende ne owito ngimane e dho wath ma Kodero e kar chud bura ma Karachuonyo bang' ka pi oula ne oywere. To e kaunti ma Kisumu midhiero mar oula kidek daro jopiny ma odak Ofunyu Jerusalem kaluwore gi koth madhi nyime gi chwe alworano. Gikwayo piny owacho mondo many yore minyalo geng'go wach oula mosebedo ka chandogi alworano. Ka wapuro ga to cham pok nowuok maber kaka wuoga, but this time oketonwa cham maber waywak sana. Aora ariyo oseriwore to koro pi overlap biro e mieche kama ji odak. Koro kwa sirikal ni mondo gikaw tinga gikunyunwa aorano so deep. Sugurieche ga bodhi, kombe na bodhi, puothe na bolutore pite. Sani koro chigni higni 30. Higa ka higa sasa ma koth chwe to mae nyabaro to pi donjo. Koro gini oketho ne gik mang'eny, gigi okethore e ot kae. Nyo en gi bel monyalo konyorego, pi oketho. Gweno dhi, nikech en gima nyo biro apoya mok inyal ng'e ni gweno ni kanye, koro iringari kaka imanyo kaka dikonyri. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kora mga jongen turna bende koro wakao yo mokunge chenro maro Oimore ni warwaki kacha ni miwa pachi kutendro gi mago maikuri dhia makauone chenro ni kabende bati wach maneno ko mako dhoga na mathuthe na wach mar udio menda makoedo angade atamala dik nanoka Susan Adhiambo penjo kacha ni to en tiere gi penjo ot midu angadi e pesa nane en to dhi konyo nga to udigo to jomage madwa dakie kecho wacho ni samoro en gi ode idwa ngado pesa ne kere kaka dhi konyo. Aparo ni koro ka okonyi nyalo konyo kata nyathini ndalo mabiro ka in janyodo to korigo kwano bakiny. Aparo ni mano bende nyalo bende bedo answer. Ok apar kamano ni gima ne piny owacho temo wacho but awacho chaka ni nyalo bedo answer. Stella Bugo wacho kanyo ni en tiere gwenge mag Amerika bati oro ni mos kaeto wacho kanyo no enoyo makare kanyo gi Ada Oyucho wacho ni Ada bende kitu mana wang' seche chenro mar Oimore. Berndi musmo Amerika ngini kata donjo mana nono maonge gima lowe to hiyo ka chunyi dwano gimoro lowe chunyi yo. Pastor George mar Jesus Fellowship Rodi wacho ni en bende oneno Ramogi TV e ode kanyo kendo mora ahinya gi weche manyien mag Oimore. Kata kamano en gi wacho ni wach mashaka hola nyiso kaka oganda wanigi riyo mar winjo gik mamoro itgi to ok duond Nyasaye. Puonj mag miriambo dhuro ahinya miyo ji nyaka bed motang'. Kapod wan mana gi jodolo kanyo Steve Morris wuodu Genya atoka no kwa Kristo mondo somuma to kikigen kuom dhano chiwo kanyo tich joote 2:29 nyaka 3:6 gi Isaya Jorumi Joana uchiwo gi mang'eny bati mago mwacho ni nyalo milai makare mar ng'eyo kit din mabende idonje. Omolo wuod Nyakuoyo entiere Asembo got Bondo George wasedonjo kaka pile gi nyamin giluongo ni Liliana Chieng gi nyithinde nyathini luongo ni Dan Kanutino Ramogi ler ndi to gima okawa gi wuoro en lemo ma Kilifi pinye ma oserumo. Kaito Edwin Kaya Sembo Kalakuodhi wacho kanyo ni en bende tiere kodwa chendo kata kamano nek kara tho mag Shaka Hola Kilifi gin gik mabende omako dhoge ahinya bende aneno kanyo ka Odhiambo Olunga wacho kanyo neno maler ka entiere namba to gimo wuoro en ni tim jadolo mabandia paro ni mawacho bende oganda medo golo pachgi ahinya bati. Ji medo wuoyo ahinya ka kendo thoth ahinya karo Serena Nyaboro
bende ento penjwa ni wario nade kar wario maber. Kasto kaendi jal machielo mabende ndiko maparo ni abro kalo wi ote mare kapok adhi en Opio Ndwari bati aworo ndiko mar Nyasaye ochopo kare puonj mag dinde manondiki ma ochopo aworo Mackenzie en to dako thoe en dako tue motho samoro en bende en kodgi Dan wuod Nyilima wacho ni entiere chira dik owuora ahinya jadolo no kaka ojanek kendo piny owacho onego kaw okang' mowinjore mar chikre jodolo makamago bati. Aparo Lydia waka yuyo maro mokwongo gi kanyo wan pod mana ka anya kora mogi wan mana ka koponi oro maote mari nambari 3:6 pod obiro bedo gi thuolo mar some kata koponi ore ka luwo weche gi manyien e YouTube kaachiel kod Twitter handle @Ramogi TVK. Kik idhi mabor ka odugo wan gi mathoth. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. رمضان ده حياتي رمضان ده خيالاتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. Dari chapu zako zinakaaje? Akini zake ajabu ajabu. Damam ni nyami nyami soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyeumo kuona mara Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Machini keno nyakora mgajwange chenro ni maro Oimore wadhi mbele gi weche manyien. Ka wadhi mbele mana kaka ne wasebedo ka wasingo ni githoth ahinya nyakora mogi wadonjo weche motenre kod mago mag thieth bende gi neno ni ochop kare weche mag ngima e pacho ka piny owacho ochopo singo mare mar siling $100,000,000 ne duol ma ochung' ne timo nonro mar thieth e pacho ka KEMRI. Report mano ogol kod KEMRI singo manager tan piny Kenya William Ruto otime kinde limbe mare piny Belgium tiegruok ne jotim nonro manyalo loso chanjo ma opogore. Omenda ni KEMRI biro tiyo godo e tiego jopuonjre e tielo mokwongo ma gibiro yiero ka giserwako ogudu e mbalariany ma pacho ka. Jopuonjre bang'e ibiro ter mondo mi osom matut e kembe maoko mago maloso chanjo kaka ma Europe, Korea kod Japan. E tiego jogo gibiro tiyo koda jo Kenya matiyo e kembe madongo mag chanjo e pinje maoko. Wasura ne nyakwara mogi kendo wadhi nyaka e piny mar Sudan. Lydia. Chenro mar dar oganda mosebedo kokwame piny Sudan nyaka ne lweny chakre piny nosechaki. Jatend migawo mar weche mag tudruok pinje maoko Alfred Mutua owacho ni chenro osechakore mar golo jo Kenya ma okwamo e piny mar Sudan nikech lweny kendo duogo gi e pacho ka. Nyaka seche nyakwara mgajwang jopuonjre 29 osechako wuotho kochomo boma mag Gondor kama gibiro idho e ndege matero gi nyaka Addis Ababa Ethiopia eka bang'e gibiro kawo ndege ma Ethiopia nyaka e pacho ka e boma Nairobi. Dek jolweny rito jopuonjre mamoko 18 madar ka wuok e gwenge mag Sudan kabiro e pacho ka. Oganda mamoko bende ma oheo 400 bende dhi idho meli ka giwuok e dho wath ma Sudan nyaka Jeddah, Saudi Arabia kama gibiro idho e ndege makelo gi e pacho ka. Lweny osebedo kadhi mbele e piny mar Sudan kuom thuolo mar juma achiel ka oganda maromo miche gi miche osewito ngimagi kama moko bende koro dar e miechgi. Kama chelo nyakora mgajwang kwa dhi nyime wayudo ni komiti mar od bura mamalo
mochung'ne winjo kwayo mag oganda koro wacho ni dwarore omenda maromo bilion 4 mano matieko chenro mar gero udi e genga Ndach Reru. Chenrono mano sir koda bengi mar piny mangima kokalo e migawo mar wuoth ne geto gero udi maromo gana 10 Mukuru nyaka Kikuyu mar konyo jopiny ma yande odak kendo timo ohala e bath reruno. Jafwambo marwa Eric Owenga nochopo Kibra kama kamiti mar od burano nolimo mar rango pek ma osebede gedo mag udi makamago. Chenro mar gedo mane ochakore higa mag 2013 kendo nonego bed ni orumo bang' dweche 8 mano kalore kod ogirimiti e kind piny owacho kod bengi mar piny mangima World Bank. Kata kamano mano podi ok otimore higni 10 nyaka ne chake e wi gino mamoko kuom jodak chich ni chung' mar gedo mag utegi obedo kod mindni mag omenda. Shida wantiego ni project osechung' aming'a. Do ni pod wantie gi geno nikech pesa nolal. Monego bed ni tieko go project makata sani pesa onge. Nitie udi mang'eny mochung' ma pok otimore kana pok oger kata nyaka sani. Matin man ne gitime halfway. Half pok olosi. E wi mano diche ma kawuono kamiti mar od bura nokawo thuolo mar luwo wach udi mar yango gima omiyo podi ok otiekgi. Tumekuwa tukifuatilia yale maneno na leo ndio tumetembea tukuje kuona swa kutoka ground nini inaendelea. Huu ni mradi wa maana sana, ni mradi manyumba 7,000 ambayo imepangiwa kujengwa. Tayari manyumba 500 imeisha. Manyumba 200 ndio hazijaisha na ziko stages tofauti zinaendelea kujengwa. Mbai maneo telo ne komiti ni olero ni nok mar omenda emomiyo podi orak mar gedo podi okorumo kocho ni gibiro temo mar neno ni chenro ni yudo budget mar romo mar omenda e higa 2023 gana 2024. Chenye tumechukulia kwa muhimu kama kamati ni hii manyumba kwa sababu ni mradi wa maana. Hii manyumba ziweze kuisha. Kwa hivyo tutazamia pile serikali inaweza ongeza hii pesa bilioni 4 hizo manyumba ziishe kutoka mwisho huko Mukuru kufikia hapa Kibera ndio wananchi waweza kusaidika. Na pia is in line na mpango wa president wa low cost ama ile affordable housing. Tushukuru pia Railways kwamba walijitoa na wakaona si vyema watu kuendelea wanakufa hapa kwa hii railway line na wakaanza huu mradi ambao umesaidia watu wengi sana. Sisi wenyewe tumeona na tuko sure kwamba hiyo imebaki ikitengenezwa basi wananchi watakuwa na makao mema. According to our constitution, every Kenyan is entitled to safe and conducive housing. And we have just learned that there is a really affordable housing because they pay 1,000 shillings per year. Kalore kod ogirimiti mar piny owacho mar Kenya kod bengi maduong' jogo mane oyudo udigo onego bed ni chulo 1,000 kende e higa. Kabende udigo biro bedo e bwo ogandago kuom thuolo maromo higni 45 ae gichako medo rak machielo. Nabiro ka 2016 tuachulo siling 1,000 e higa. Udi nomiwa kwa wuok e kijiji kucha. Mane ondikwa kane idwa chako mradi. Koro kane ondikwa koro kaka nyingwa nosebede data. Koro kane udo rumo, koro niluongo timiyowa kifungu twadonje udi. Dhano appreciate nikech okonyo ji. Diere Covid chanena ka ji nok sani watu jok chul rent, dhano dak maber. To konyo ji kendo wagombo ni mondo bed odhi mbele kendo mondo ochak mede moko mondo med konyo ji. Nyaka sani maromo udi 5,000 osetieki gero kendo ganda odakie. Okang' makama ne piny owacho okawo mar geng'o masiche mane thoro neno e dho reru kinde mag masira ma onywando gach okolo gi oganda. Oganda buora mane odak machiegni gi dho reru higni mokalo koro biro medo buonjo tok piny owacho geronigi udi ma bechgi ni piny mokalo. Kata kamano gie sani kwayo nitie ni piny owacho otim piyo mar tieko udigi mondo oganda mane onge kuonde jot obi odonjie machiegni. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi County. Chenro maneno ni oganda obedo kod yot e yudo thieth nengo mayot mabende ong'ere kaka universal health coverage ma isiro kod piny owacho mamalo yudo ng'ikruok ka koro yangore ni mana kwan manok mar ji mani kod okumba mar thieth. Jafwambo marwa Maigori Jojuma miyowa ler motude kod wachno. Neno ni oganda duto e piny Kenya
oyudo thieth makare kendo nengo mogonyore mabende dendo kod dongere kaka universal health coverage ne en achiel kuom ajenda 4 madongo mane piny owacho e kinde jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne omiyo pek. Mogo kuom okenge ma piny owacho yande ne oketo mar chopo lekni en miyo jogo mionge ni piny okumba mar thieth ma ichulo kod piny owacho. E kaunti ma Migori piny owacho sebedo ka geto familia maromo 120 manwengo gini piny. Kata kamano nyaka ne familia maromo 24,000 ne ndiki e bwo chendoni ma isiro kod piny owacho malo higa mokalo. Chendoni nyaka sani okwamo. Mar ariyo higani national government through the COG and Council of Governors nondiko nwa monyiso ni mondo wamed gi ji 17,000 kendo mondo gichak ging'iyane ka ginyalo chudo. Koro warito mondo wang'iyane ni ji 17,000 gi ginyalo chako chudo negi karang'o. Wado manyo jomoko bende ma county government nyalo chudo negi. Lipot mawuok kuom migawo mar thieth e kaunti ni ma Migori yango ni mana kwan oganda maromo 43 kende ema nitiere kod okumba mar thieth e kaunti ma Migori. Tiere ji maromo 57 ma onge kaka gikonyre. Magniso ni gin kata ka gibedo matuo to ka gibiro osiptendegi to nyaka gisol lwetgi ofuku mondo mi giyud thieth. To mano is not the spirit manene UHC no bedo form. An gi insurance moingo achiel. To aneno ka konya nikech yudo ka samoro ka wachna ni NIF nyalo cover chiemo kata beddings. Tachaka akaw machielo amedo godo nyalo kaw na kendo mar thieth. Kata beni mogo kuom oganda manwengo gini piny osido okumba mar thieth ma isiro kod piny owachoni e bwo chendoni ma jo Kenya duto obedo kod yot e yudo thieth. Ywak nitiere ni moko kuom osiptende ok kaw okumba mar thieth. Do ka samoro insurance mari nyisi ni cover mana bedding maybe gi meals to ko cover medication se. Kata nyado ni in gi insurance yes to kamidake in machiegni gi dispensary moro monego bed ni insurance cover no tiye to nikech dispensary no onge kata mana gik moko yudo ko onge yath minyal thiedh go ng'at maber. Nikech notemo mondo wachorgi machiegni gi dalagi kabisa nikech nwayudo ni gin joma odhier kabisa. Koro seche moko transport mondo mi gichop kuma hospital maduong' machalo mar County Referral Hospital ne tek. Dwaro nitiere ni chenro ni mano chak kod piny owacho mar neno ni oganda koro bedo kod yot e yudo thieth kendo nego mogonyore koro dhi nyime e yono man kare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Asurane kendo koro wadonje weche motenre kod mago mag ohala ka wang'iyo weche mag ohala mar piny Kenya mabende kawuono ni migawo mar omenda kawo pacho oganda Kisumu. Lydia. Kaunti ma Kisumu nyakor magajwang piny owacho koro dwaro gayo kwan omenda ma inyalo kawo e yor hola nyaka 55% mano mar yuto mar piny Kenya poni oganda biro kalo parono kaluwore gi chenro mar sumo pacho oganda mitayo gi migawo mar omenda ma pacho ka. Chenro makamano ne odhi nyime e kaunti ma Kisumu odiechieng' ma kawuono ka bende piny owacho ne geto romo kod kaunti adek e chokruok makamano. Tamalo maduong' mag jopiny mano chopo ne gin jodak ma Kisumu ka bende dwaro koro nitie ni chenro mag sumo pach jopiny onego keti maino mar choko thoth oganda mondo mi ochiw pachgi. That we understand, we will use public debt. That it will be a measure. Kaya amendment nyalo bedo ni na way my way county government no whole kendgi mondo gitim gik ma gidwaro. Then aparo national government chal madwa hinyo dwaro miyo counties moko nyao weche dongruok. Public participation onego be targeted. Onego be gimoro mitima nigo oyaye ni lando gini gazeti ni jogo so winjo kata ko winjo. Nikech gimi discuss kawuono en gima very important. Idongruok mege counties wa especially weche devolution. Nikech kani Public Finance Management Act a document ma pimo kaka serikali yudo pesa kendo kaka serikali tiyo go pesa go. To koro ka japiny ok engage go maber to serikali biro timo gima dwaro ke japiny kia gima dhi mbele.
Kenyans are winning big on Shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Iwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Machini ya kwa Ramogi wadonjo weche mag tuke. Tuke mag sikunde sekondar chakore yango diche makinye sikund sekondar ma Hill Girls e boma ma Eldoret. Sikunde osechopo ka ikruok osetieki ne tukego ma ibiro yawa yanga gi jagoro mongirore migao mar weche tuke mapachoka. James Opondo negi ler mathoth kowuok e kaunti ma Uasin Gishu. Tuke mag sikunde sekondar odugo ayanga ka timbe mopogore opogore osemolo sikund sekondar ma Hill Girls e boma ma Eldoret, kaunti ma Uasin Gishu. Bang' bedo kod ng'ikruok nikech midhusi mar corona, tuke mag tamwan moting'o rugby jotugo 15 koni gi koni, tuke mag hockey, handball, okapu, ng'wech kaachiel gi tuke mag goyo abal biro chakore ayanga odiochieng' makiny. All the teams have arrived from all regions. They are all here. They arrived last night. We are now doing the clinics for all referees, coordination clinics, and we expect them to end by today, 2 o'clock. And tomorrow we'll have the opening ceremony and the games will kick off. Tuke mag rugby oting'o sikunde kaka St. Patrick, Mangu, Ofafa Jericho, All Saints, Kisii High, Kwale High, Butula kaachiel gi St. Anthony mawuok Kitale. Jolochiga mokalo e tuke mag okapu Kaya Tiwi biro tedo itugo e tuke mag okapu kama bende oting'o sikunde kaka Loresho Girls, St. Joseph Kitale, Onjiko High e kind mamoko. E tuke mag hockey oting'o sikunde kaka Maseno, Meru, St. Anthony, Kapsabet Boys, Mangu High e kind mamoko, ka kidieny mar Wakeini oting'o sikunde kaka St. Joseph, Loresho Girls, Nyamira Girls, Hillcrest e kind mamoko. I've been away for 5 years. It's a long time, so I cannot come to just participate. My target is to lift the trophy. We believe that each participant in this tournament is a winner from their regions. So we are taking every team as a strong team to us, and we're going to deal with one team at a time. Weche mag keto jotugo ma hikgi osekalo mano madwarore e osekelo midhiero mathoth ne sikunde mopogore opogore ka moko osethich oko kinde mokalo. We use NIMIS now. When you enter school, you have a number, and that number has all your details. So for a very long time, we have not had a problem of age cheating, and it is not going to be there. But in case, people are people, in case there is an issue like that, we take a very tough measures. Joloch mag kidienje mopogore opogore biro ting'o nying Kenya e tuke mag sikunde sekondar mag East Africa mibiro bagi e boma ma Kigali piny mar Rwanda kind tarik 15 gi 30 dwe mar aboro. Especially after COVID, I know everybody wants to come back and expend that energy and look at the games. And I want to assure you, as the Secretary General has said, the teams are quite prepared. We shall see top-notch, which we shall present to the East Africa, and we will be assured of winning trophies in East Africa. Kenya will come back in a big way. Jagoro mongirore e migao mar somo Belio Kipsang biro yawa yanga tukegi odiochieng' makiny.
bang' bedo kod ng'ikruok nikech midhusi mar korona. Gikone tuke mag sikunde sekondar mag Term 1 kama oting'o tuke mag rugby, basketball, hockey kaachiel kod swimming gi tuke mag ng'wech oduogo yanga kochakore odiochieng' makiny ka ibro bagi e sikunde sekondar ma Hill Girls mayudre e boma ma Eldoret. James Opondo, Ramogi TV, Eldoret, Uasin Gishu County. Odhi nyime nyako Ramogi tim mar jotugo mag piny Kenya ma gini tire boigni 20 matugo ne tuke mag rugby. Jotugo 7 koni gi koni keto ikruok ne tielo mar finals mag tuke mag World Cup mokelo kanyakla timbe mawuok e pinje Afrika. Bang' radho tim mar Uganda points 44 kuom 20 manyayo e tielo mar quarter finals, tim Kenya mong'ere kaka Chipu biro rakore gi tim mar Namibia tich adek. Jalup kocha mar Kenya Kevin Wambua olero ni nitiere thuolo mar bero tugo ka Kenya timo ikruok ka geno margi en ka okombe. E tugo machielo mar nus finals nyako Ramogi tim mar Zimbabwe biro rakore gi tim mar Tunisia. Nus final mar laro thuolo mar 5 Cote d'Ivoire biro rakore kod tim mar Madagascar ka Zambia biro tugo kod Uganda. Watere sipidi ahinya. Nwachake chon. Nwachake chon. Actually, ko nwachake gi dakika 55. Watieko thuolo maber. Mabende koro wanyalo weyo gando tim mamoko. Jok mabende samoro ne obuoro mondo samoro kata kane ng'ato nie kare moro ne gomba ka gosiepe ndo wacho ni news oyuda ka wakunga ne na tieki. Koro nyalo dhi ot chon. Kinyiso wendo ni koro rumo wuon. Wendo tigi wiye news kose rumo ka news wano kete ugo dhi ot. Isewero giene wendo mobudho. Makori kelo ne gimore mesa to wuonde ne okone seche magino koro chopo koko neno TV maber. Koro seche koro wuonde ne gino okone. Yalo mashaka hola ni yalo ma coach manarene. Sano koro wuro jayalo mashaka hola ka seche mokelo gimoro matin sechopo. Koro kendo wuonde ni ong'iyo kanyambe lakini jirani ber ma share gi wadgi bati ipogo ne wadugi ma bendi sayo gwedhigo okrach. Okrach. Gama chiwe manya sayo gwedho. Awinjo ka Bishop Dr. Washington Ogonyogede wacho ni machiwo ber maloma ka kata kumano in bende kochiw ni bende tima tek kimondo puothi moro ka Nyasaye ogwedhi mbele kocha. En bo beauty. Ibi chakichiwo ne ng'at machielo. Ana ka piny en. Yeah. Wang'e moko kuom ote ma nyako Ramogi ma ohero watu waherogi. Osebedo ka oro gie thuolo ni kendo wang'e moko kuom ote kama yudo ka Jackson Odalo uduriri wacho neno malera ahinya mlolongo wan gin gi Florence Oile kasto baba papa udu ng'apala Kabondo kod familia mare wacho neno live kendo weche mag joma wito ngimagi weche mag lemo e Kilifi kocha emomako dhoga ahinya. Purity Agai wacho ni live entiere gwenge mag Taita Taveta kendo wacho ni loud and clear weche manyien onyose ahinya. Kendo ka bende Freddy Kabia Nyong'o wacho ni an awuoro. Fred wuod Migori bati wacho kanyo ni en Ramogi tim more kata kamano pod oyuaga ng'e. Nowacho ni baba ne nigi baba care gi weche moko mag gero udi mano ng'e kodhi timo to konduso search jo Kenya. Kore nowacho ni pod oyuaga ng'e kotenre gi yiero mokadho. Kata kamano wacho ni udi ok wacho ni kasa ni nyithindo dhi e school to weche mag tuition gi CBC kod moko kodgi kaka pod piny owacho dwa mondo ondo search gi matin mag yudo no panene wach mabende oganda pod wuoro bati kendo ken gima oganda dhi mayot kata kamano waketo ang'o bolo gi machiegni. Moses Bolo wacho kanyo ni en bende nitiere kopondo kojwach nitiere kodwa chendo karo Jackson Odolo Odando mano wuodi Imbo Nyamonye wacho kanyo ni en oluoro jadolo no lakini kikwadhi e kanisa masani onge gi adieri mane iki wacho kanyo neno aka entiere kaonjari. Paro ni jowach ni moko kuom kanisa ni nikech koriwogi nyiso ni koro mano jotich Nyasaye ma
kedo gi jochiende ma samoro kelo weche matek e mier koro onge gima gitimo apani moko kuom kanisni to bende moko kuom jodolo kende ma samoro onge kod luonge ma dipo ka otimo timbe machal kamano kaka inyalo dhi e osiptal tiyudo ka samoro dakteche te otiegi mondo othiedhi to nitiere jomoko makonora kono ni gimbe gin dakteche to gionge kod lony gionge gi seneno kata sigana moko mosebiro ma daktari moro mabandia odonjo kendo koro timo time moko mag achach to koro jok ma thietho yo makare bedo kod tabu but kwane ogo mbaka gi Apostle Washington Ogonyongede wacho kanyo ne kata no wacho kanyo ne kata Paulo no kelo Timotheo e tiende kendo Timotheo no yie betie Paulo mondo puonjre samoro nona nena kama ng'ato yayo mondi ere chien kacha osebedo nade ng'ia nena ka bende nitie wacho ni ng'ama ok nyalo puonjore kuom gik mosekadho yot mondo mi odonje masira eka koro anon kito gana nikech kata mana Yesu bedo gi jopuonjre ne 12 to Judas owuok jachach koro ka nyalo bedo nitiere Judas moro mandhogo jotich Nyasaye koro ka japiny nyaka bed ng'ama neno mariek riyo mar ng'eyo wach Jehova Nyasaye kik mi yie gimoro amora ma okete mbele ni penye ni to ma bende puonj mar Yesu Kristo en wach mwaluwa hinya bati kata kwa tieko weche gi kiny kendo nwachak waluwa ng'iyane kaka chenro mar reso jogo ma bende pod ngimagi ni kamarach e gwengo mag Shakahola Kilifi dhi mbele ka bende piny owacho sikoro segolo duondgi e wachno gisani watieke e chenro mar Oimore bati elo jomosiro weche manyien gi rito kamoro amora ma gintie reporters magwa donge nyaka wamegi poch gi pak kuom luorore moko donje pi kamanyo kaka ji ma pi oula okelo nigi midhiero bende medo reso gigegi moko bende wuotho e kuonde mag idho nyamburko kaachiel kod kuonde ma bende masiche timore mar kolonwa mago matimore alwora kaachiel kuma bende medo menyono wach mar jadolo Paul Mackenzie nyakora mogi odiochieng' makiny mana kaka Lidia owacho pod wasingo ni mathoth ahinya nikech mane singruok marwa kodi mar mi bed gi ng'eyo lojo mosiro weche gi bende kokale odo mar ka weche manyien timo Ken Muga J Bonyo kaachiel kod ayawa ma bende otiyo kanyo jolos picha magwa Eriko Unda kaachiel kod Kevin Okoth mano Good Game ekora mogi in bende mikao thuolo mari mineno Ramogi TV director mara Lindsay Simani Mukanda Wefwe kaachiel kod jogo picha magwa duto te nyakora mogi donge poch gi pa wacho ni ok en nyapukuso wacho ni Unen maber nyakorom gajongo osebedo kanyo gi jaloko marwa Belinda Adhiambo oriti masani Nyasaye oritu kamoro amora ma untiere Lidia Kikuya Will gi jo Migori gi Suna West gi jo Siaya gi jo Kisumo gi jo Homa Bay gi nyakwara Moga Jwang modak e kona mora amora mar pinyni semi Ramogi TV dongo makare poch gi pak nyingen George Bati oriti masani tiro makare With communities across all 47 counties, we partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya.
kokalo ni wedona kendo daktari osechopo e studio en laktar molony mokalo e weche mag joma mine kata tuoche mag joma mine. Abomiyo thuolo onyiso ni nyinge nga emod kaji kata wadonje twak achiel ni twak kwa kawuono wadogo mbaka e weche magi. Machiegni daktari. Erokamano. Nyinga en Mathias Odera Akech, Homa Bay County, e Kanyada, school mar Pundo. To sani to atiego lakteche mbalariany mare JKUAT. Kaito bende aneno jotuo Mama Lucy Kibaki Hospital Nairobi ka. Iwacho Mama Lucy mabuonjo kotenore kod weche manyocha nomako kar thieth mar Mama Lucy. Mano waboteno gi kidi ibogonwa mbaka ne bang'e. Dr. Okech amor mar bedo kod e studio dichieng' ma kawuono. Kendo amor in laktar matiego lakteche. Omiyo ka wago mbaka to in laktar molony mokalo. Nitiere chandruok ma joma mine thoro ga bedo godo en remo mawuok mang'eny mokalo ma okalo tong'. Dhulu maber wanyalo wache ni remo mawuok magalagala kosariwa koso mawuok ataro. Gidholuo en remo mawuok e sama ok onego bed ni owuokie kata owuok mang'eny moingo kaka onego bed ni owuokie kata owuok kuom ndalo moingo